anyisi ni andala na ka an gi gik moko. Kineno gik moko kuonde gi. Ana pidho nyaka flower ma ineno flower mineno ma flower mar era. An sani dala na ka wan gi gik moko. Ne nyako gusa dala na ka anyisi ni dala na ka ok denyie. Anyisi ni weri mos nyamama dala na ka ok denyie. Adwaro nyisi ni an dhako nyawagie kata chanda. Wang ne ka yudo mbasna. Kata japombono wero ni ayudo mbasna. Anyango. Ilinge ot makata biro gi wendo ma important ilinga linga nyara. Karibu. Asante. Ma nyari maduong'. Oh. Ma nyari maduong'. Ma nyara maduong'. Anyango. Idwa neno ka in gi wach moro, idwa wacha ang'o? Wacha na dong ikori mar winjo. Wacha. Ana winji. Baba manga. Mama mau. Mama wanade. Awacho ni mama mau maduong' mamau. Ubedo mama wana. Ng'eru. Mama wanchodi. Ana weu, ng'eru. Nyamama, ng'eri gi nyari no. Ng'eru e matin. Wacha nena nyara, ane mama u. Sori machiegni wuok kode weluore. Kinade. Ane mama u achi baba u manyien. Ichiango. Achi baba u manyien. Hey, ok nyalre. Koro ipi chingo ni biro dak Irom koda. Aluongo baba wane baba taluongi ni mama. To koro baba u mano nyoma ni donge mong'eya. Neno ni ok nyal. Anyanga dwaro nyisi gimoro achiel. Kisungu wacho ni my choice is the best. Baba My choice. Your choice, your choose. Your choose, your choice. And my. we apenje wuon parwa. To koro en koko nyal. Odwaro mondo idag kode koso nang'o? Ling mos nyar mara. An asekeli dalana ka dong ni yie ni iromo rita gi gimoro amora. Iromo rita te. Ihera gi gimoro amora. Ma nyara maduong' nyara sori ka. Omedo wuog ane uru. Nyara bi mondi. Step by step akwano ni gigena. Bi. Ineno ma. Ma nyar jaoda manodhi mokwongo. Ineno. Anene. Mar nyar jaoda manodhi mar mogik. Bi. Chuwach nga batha kanyo ineno ma. Ang'i mama uwa introduce ni. Ma nyara miluongo ni Adoyo. Mrembo. Ma nyadhako man wawere go mar adek. Achieng' ling'a ma to nyara maduong' Anyango. Bi. Tinde gi landa. Ineno ma. Ling mos ma nyara mane awera gi min gi higa mar 1997. Ma nyara. Bi. Ineno ma. Ma wuoyi. Ma kore wuodi. Wuoyi. Wach randiri. Ondiek thuol randiere. Wuoyi mane kalka. Mano nawera gi min gi 1980. Isebiro. Ito koro bed batha ka. In bed buta ka. Mate nyara manyar mara ma kore nyare gi nyathini. Mae mane min gi owego. Go. Isewe monadi. Ling mos apangi ni yie maber ni rita gi gimoro amora. Dala na be ane masedonjo ane ma wuoyi. Wuoyi matin. Ineno ma. Ma wuod Anyango. Ma wuod Anyango. Kal. Bed but mama uite ka mama u bed bute kanyo. Bi. Ineno ma. Wuod nyar mara mana wera go 1987. Pod akwano ni kal bathe kanyo. Bi. Ineno ma. Ma nyathi nyako ma luwo bang' min nyako ni. Iwinjo? Bi. Koro ineno ma. Ma nyara miluongo ni Sara. Jessica. Ma nyara matin. Koro an akwayi wuoyi nyako matin. An ok akeli be. Ate makeli dalana. But misehera pesa na isebedo kichamoga. Ichamoga fare na ichamoga gimoro amora. Kawuono to Nyasaye okeli e dalana. An magi e gima nwawuoye ni inyalo ritona. Niko maber ni yie rita gi gimoro amora. Kech manyalo chama inyalo de Anyango. Iwinjo nang'o mano nyar mara. Iwacho nang'o nyathi nyakwar mara. Wakwonga penjie. Penja. To koro nyithindo mang'eny gi abiro rito gi nang'o yawa. An dalana ka kisebire en go amal. Igo amal king'iyo kaka ichiemo. Mar ariyo nyaka imente ni iya ok bed modhero. Iya ok bed modhero. To koro ma iyi odhero ni yani wanyisi ni yani odhero kaluwore gi site manyocha kale. Mar ariyo amal ng'eno chomi. Mar adek an skuon ok rum e sufria cha. Mano bedo king'eyo.
Mar ang'wen, ineno nyarani. Nyarani ok adwar ng'ama chande. Ok adwa. Iwinja nyango? Ma nyara ma nyathi mahero mok adwa ng'ama tungnigo. Kata obedo ni odagi timo gimoro amora, tim mane gima okeli e dalana ka. Tich dhako en ni kasenyuome okipiya maber. Ineno nyithindogi? Kwan gi. Achiel, ariyo, adek, ang'wen, abich, auchiel. Gin 40. Wethagori kweno mang'eny ka nitie gin 40. To koro koni. Aneno ka dagni iye tek. Nyithindo gi ng'eny gadier. To koro ka mine gi oduogo oyuda ka dak, iparo ni biro bedo koko koso ok nang'o? Ing'eyo gima timore. Hera ok ng'i gimoro ni kia mine gi. Moko poni koja cha, inyalo omgi. Moko be cho ni bethe koja cha. Moko be cho, anyalo golonigi. An gima dwaro en niya, kinyalo rito nyithindogi amal ochomi kawaida. Dalana ka anarwaki gi kwe gima kik itim nyara mahero ni kik idonji chak ni ketho. Inyalo donji chak chapni. To akia kod orwaka, kech aneno ka nadonjo kae to aneno kwa chako. Nyisa ni ane, omera, wuoda. Mama irwako mamauni. Bi, irwako mamauni. We pia umerwako huyu mama. Koro koni niya. An dagni ok anyal. Familia ni ng'eny mok anyal rito. Ok inyal rito. Ging'eny. Kane biro, anyisi ni ok inyal rito duogna pesa te maseritigo. Mano ka tek to. Nyasachiel mabong'e, nyasachiel. Mano ka tek idhi gone dalana. Awacho ni ao, dalani onge magolio ni ne ling mo. Ya nyasachiel mabong'e. Many. Wetingo yien ya, poke wagi kono. Wagi kono. Wetingo yien. Gimidwa temo wachono. Ok dhi mbele. Kono to pok wagike. To lakini familia ni ng'eny mok anyal bedo. Ng'eny sama ni biro koda mi chak chiendi. Ne mama gi mondo wadong kodi wachak manyien. Ineno nyara ma jaber. Nyara ni ok nyal wuok. Ok nyal wuok. Sirikal anyisiga ni bade boyo. Hera ok ng'i gimango. Hera ng'iyo kaka an. Ihera kosiero nyithinda. Nok ang'eni nigi nyithindo mang'eny kamae. Bere dine gin ariyo kata adek. To koro mayawa. Taga lany tek. Ok abi nyalo. Ng'eni kok inyal. Luyo. Iwacho ni aisuru. Luyo dogi. Rieyo. To nwaserore kodi yawa. Kwayore nyithinda riti. Onge min gi magidhiye. Ne we lemo koda wach. Ichako lemo koda wach makata day one mapok watieko kodi. Day one pok watieko to ichako lemo koda wach. Ka onge, luyo, atieko gi full stop. Nyisa ni rito nyithinda gi koda koso ok nyalre. Nyithindo mang'eny gi ok anyal rito. Kok inyal, luyo. Kok inyal luyo. Luyo. Dhiyo. Idhi teme. Yawa. Gidwa keta. Luru yo nyithinda. Awuoye Anyango Nyameru. Luru yo. Donjuru e ot. Anyango. Ang'o mikuyo mana kama nyar mara. Nyako mane thagi na seduok. Ang'o mikuyo. Koro in mama dong nitie wuok kae. Kasi ni biro gi dhako manyien. Apenji ni Anyango. We koro aduognie. Idwa nadag kodi koso idwaro ni ng'io mon makele ot. Koro idwa kelo mon go ka mondo ochak sandowa. Ochak sando u koso ome yie inyalo timo gik monego tim nyako ne time odni. Anyango. Otanda cha ibiro pedho. Anyango ba wuoyo kodi. Anyango ba wuoyo kodi, otanda cha ibiro pedho. Daki wuo. Anyango daki wuo. Koro baba ito koro kata inyango no kobiro ka kasto kiny biro ko. Anyisi ni Anyango. Mine go te kanonyuolo nyathi ka nyathi nonyuol nyathi ka nyathi. Nyathi ka nyathi nonyuol gi min gi. Mama uyore, min gi yore. Nakao ni ne kotha mineno ni Anyango. Ine nyathi mana nyuolo ka an maber kendo ka an free time. Maonge weche mang'eny stress mana chako ka wan gi mamau. Ito koro mera stress akelo nyako ma fine tribu koro igolo ni sechoka choka nyithindo gi te.
Ichoko gi te koro gibiro koro kanyo. dong nodhi biro neno, dong nodhi neno gi. Ok ne tiyo gi wini ichoko ka nyithindo achiel itero kata ka neru kocha cha, achiel itero kata ka dau, achiel itero kata ka wayu. Gipogore iriembogi, yani achiel riemb ne wayu, achiel riemb ne dau, achiel riemb ne kwaru cha, kwaru mogenya cha. Kwaru mogenya cha bedi mi achiel iwe kata ka iter kata ka jaduong' okelo kono bed kono. At least kabiro tabiro mafai. Biya ka anyango nyathina, ing'eyo ka nyathino osechamo na nyako osechamo na pesa mineno ni. To baba dong gini mimiye ga pesa go. Wato wariyo kecho to kasiko donje ot ka ing'ina gimoro ma nyachamo. Adenyo nyaka na chak denyo iye ojuer ma yawa nyako ni bukore riembo na riemba.